miluongo Raila Odinga ma oyangi ni nong'ielo rengo e piny mar India kama nosebedo koyude thieth. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, tend India oyango ni Raila ne obedo gi buok mar adundo kendo podho apoya seche manotimo orako. Ochakore kaka odiochieng' mapile ne Prime Minister machon Raila Odinga ka en e kar thieth mar Sridharayam Ayurvedic mayudore Kerala e piny India kama osebedo ka oyudie thieth. Kaluwore kod obila ma piny India ma oloso kod od fwambo mar AFP, Raila ne rik timo orako e okinyi ka en kod nyamin-gi, nyare kaachiel kod laktar mamare e kinde manolwar apoya. Bang' lwar piny apoya, ne olaw kode kar thieth mondo miye thieth mar oya mar temo reso ngimane. Lakteche ne otemo nyalo margi mar temo chiero adundo ne kuom kinde, kokalo e chiwo muya e yor lony manyasani mong'ere kaka CPR. Kuom kinde machuok, lakteche obedo kod geno mar ngima mare, ka kata kamano chal mare omedo bed marach kata bang' lakteche temo kar nyalo margi. With all other ACLS criteria, we continued CPR. In spite of our very sincere, very continued CPR and other measures, we couldn't make him survive. So we are very sorry to inform that he is no more with us, and our very sincere condolence and prayers for his family and for the Kenyan people. Raila Amolo Odinga owito ngimane kinde machuok bang'e. Jaloso e lo osiptal mar Sridharayam Ayurvedic oyango ni Raila Odinga ne obedo kod pek mar yueyo kapok olwar piny apoya kendo temo margi mar reso ngimane okonya golemo. Cynthia Onyango, Ramogi TV.